Yesu ametenda maajabu, sifuni jina lake. Ametenda, Ametenda maajabu, ametenda, ametenda maajabu, Bwana Yesu ametenda maajabu, sifuni jina lake. Osetimo, Osetimo madongo, osetimo, osetimo madongo, Ruodhwa Yesu osetimo madongo, pakuru nyingeno maler. Ira osetimo, Osetimo madongo, osetimo, osetimo madongo, Ruodhwa Yesu ber. Osetimo madongo, pakuru nyingeno maler. Ira osetimo, Osetimo madongo, osetimo, osetimo madongo, Ruodhwa Yesu ber. Osetimo madongo, pakuru nyingeno maler. Wagoyo erokamano ne Nyasaye Tumerudishia Mwenyezi Mungu asante, kendo wamiyo Roho Maler duong'. Tena tumetukuza Roho Mtakatifu. Akawo thuoloni Nachukua nafasi huu mondo achak ami jayalo tena nikaribishe mhubiri owach wach matin kabisa ma en go, anene jambo kidogo ambayo ako nayo, kasto bang'e halafu baadaye idhi puonj tiyo ne Nyasaye. Tutafundishwa kutumikia Mungu. Amen. Amina. Kendo Owiti obed tayari. Tena brother wetu Owiti akuwe tayari. Amen. Amina. Chieng' moro nawacho ka wan Ngei. Siku moja nilinena tukikuwa Ngei. Nawacho ni chenro mar kanisa dhano ema loso. Nilisema mpango ya kanisa binadamu ndio anatengeneza. To koyud Nyasaye molam, Na ikipatikana Mungu ambaye imeombwa ama imeabudiwa, Nyasaye mane ji odhi olamo, Mungu ambaye watu walienda kubudu. Koro chenrogo Nyasaye nyalo ketho. Sasa hizo mipango ya binadamu Mungu anaweza haribu. Nikech kanisa mar warruok e Roho Maler ema chike. Kwa sababu kanisa la wokovu Roho Mtakatifu ndio inatengeneza. Nyasaye mondo ogwedhi jalo. Ubarikiwe sana mhubiri. Ok wanyal Hatuwezi wacha kusema asante kwa wale ambaye waliomba Mungu. Nyasaye ogwedhu kendo omiu chir. Nyasaye wetu, Mungu wetu awabariki tena awapee ujasiri. Roho Maler ema notero Yesu dala ma wasomono. Roho Mtakatifu ndio ilipeleka Yesu kwa hii mji tulisoma. Oyudo dalano kan gi pek mar gima osaso dalano. Alipata hiyo boma kama iko na mizigo ambayo ilimshinda. Roho ema notere e dalano. Roho ndio ilimpeleka Yesu huko. Koro koyudo jaduong'no to jaduong'no nosemer kod tuo mane sande. Akipata huyu mzee alikuwa amesaselewa lewa na hiyo ugonjwa ambayo ilikuwa inamsumbua. Owacho ne Yesu ni kinyalo yie, Na akaambia Yesu, kama unaweza kubali, inyalo puodha. Unaweza nirehemu. Roho ema nyalo goli oko e rangach mitede. Roho ndio inaweza kutoa nje kwa mlango ambaye umeolewa. Dichuo dalauno roho ema nyalo miyi idagie gi kwe. Mwanaume, hiyo boma yenyu roho ndio inaweza fanya uishi na imani. Iwinjo nyathi madhi skul. Unasikia mtoto ambaye anaenda shuleni. Roho Maler ema nyalo miyo skundi no chieng' moro nyalo konyi. Roho Mtakatifu ndio inaweza fanya hiyo shule ambayo unaenda inaweza kusaidia. Mana Roho Maler. Roho Mtakatifu. Kata in gi tich mitiyo matin kata duong'. Hata kama uko na kazi ambayo unafanya kidogo hawa kubwa. Gima nyalo miyi ne ber mar tijno en Roho Maler. Yenye inaweza fanya ujue uzuri ya hiyo kazi ni Roho Mtakatifu. Janyuol monyuol gima nyalo miyi ne maber kuom nyithindo minyuolo. Mzazi ambaye amezaa kitu inaweza fanya uone wema kwa watoto ambao umezaa. En Roho Maler. Ni Roho Mtakatifu. Ber mar piny rumo. Uzuri wa hii dunia inaisha. Ber ma kawuono tamo ji chopo e roho. Ni uzuri ambaye inashinda watu kufika kwa roho. Ng'ama opong' gi roho ema nigi chir ni chieng' moro biro neno Nyasaye. Mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu gi roho kata walem kodi Mwenye hajajazwa na Roho, hata tuombe na wewe, to Nyasaye ok idhi neno. Hautaona Mungu. Kata ing'ama lich kata ok ilich. Hata kama wewe ni mtu aina gani, kama hata kama wewe ni mtu mdogo. Kapok achung' to chunya a wacho niya, Wakati bado sikuwa nimesimama, roho yangu ilikuwa inanena ni joma Roho Maler otamo hati wenye wameshindwa kupata Roho Mtakatifu, kata opakoga Nyasaye ok wabi yieniga mondo ipaki. Hata kama unakwanga unasifu Mungu, tutakataa. Kata in gi kamoro moketi e kanisa ni itimo, Hata kama uko na mahali umewekwa kwa kanisa unatufanya to ok ipong' gi Roho, na hujajazwa na Roho Mtakatifu, ok wabi yie. Hatutakubali. Kata ka nitie tim mosiri, gibiro siri to an ok abi yie. Kama kuna timu imekuambia ufanye, mimi nimekataa, sitakubali. Fwane Yesu kama. Tupewe sasa Yesu hivi. Roho e tekowa. Roho ndio nguvu yetu. Kendo sani to ang'e ni sirikal ogo matek chiko itgi e weche mang'eny. Sasa najua serikali ameweka sheria kubwa, wanatega masikio yao na maneno mingi. Wan wayie opingo wabiro donje. Tumekubali gerezani tutaingia. Nikech gima notimorenwa wabiro wacho ni ji. Kwa sababu kitu ambayo ilitendeka kwetu tutakwambia. Koro pong' kod Roho Maler. Sasa jazwa na Roho Mtakatifu. We wuondori ni pong' gi Roho. Wacha kudanganya ati umejazwa na Roho Mtakatifu. Pong' gi Roho Maler. Jazwa na Roho Mtakatifu. Tena adier ka ok ipong' gi Roho kipako to wabiro kweri. Na ni ukweli kama hujajazwa na Roho Mtakatifu na unasifu tutakukakanya. Nikech wakonyi. Kwa sababu tunakusaidia. Nyasaye ogwedh wachne e nying Yesu Ruoth. Mungu abariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Nyasachwa kuom nying Yesu Nazareth. Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo. Amiyi duong' kendo agoni erokamano. Tumekutukuza, tumesema ni asante. Apuoyo kendo apako Roho Maler. Tumebidhi Roho Mtakatifu. An amor kodi pile. Mimi nimefurahia na wewe kila kitu. Nikech ang'eyo ber mar wach. Kwa sababu nimejua neema ya Roho Mtakatifu. Kanisa nigi teko. Kwa kanisa lako na nguvu yako. Kendo ka ng'ato ka ng'ato dok e ode. Kama kila mtu anarejea kwa nyumba yake. One teko mar Roho kaka chalo. Aone nguvu ya Roho Mtakatifu linaanza. Yud duong'. Ufanye utukufu Kuom nying Yesu Ruoth. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen.